George Bati osiepna miluongo ne mesha kodede munere yani en osiepna to wito gandana owite mudho apenji niya George japuonj mar primary chamo 30,000 plus ndio mana dieri kika 1.5% e salary mo chamono mano en around 600 e salary to chu timie ot erita bukanyo anano gande ana Joluo asechungi Luo kaka Joluo awuoyo kaka jatelo mosedwaro kom e piny Luo Jaluo ong'ere gi rech ma enam kacha koket chik ni rech ma China ni yo okwanya tamore ni gik ma China wa block twakito oshuru malo yo manyalo block ego mondo oganda Luo omil luasi en environment maginya puro go rech thurwa erita bukanyo George tapenji ne George apenji Ojuka bendo ket lai mar tero rech ne pinje maoko nikech samoro koponi wuok mang'eny moingo chiro maka bende nitiere lai ma koro sirikal okelonwa koro wach ni wageng'o ma to koro marwa ni dhi e pinje maoko bende nitie wach ing'e gimomiyo rech ma Kenya kosebedo matin miwachamo maoko ni jok machamo rech Kenya ng'eny to maoko ne donjo mayom sana mane owa koro mondo umi oganda wa space maginyalo puro go rech an environment maginyalo puro go rech nikech Jaluo kichako history mar Kenya ka Jaluo ne ng'ama otegno to Jaluo ne ng'ama nomeo ei Kenya ka kano chak historia mar Kenya Jaluo no ng'ere ng'at ma so honest Jaluo no ng'ere ng'ama puro maber Jaluo no ng'ere gi somo kata weche moko mag tukegi to chakruok kothogo were chako from 1992 ka kwadhi mbele koro koponi sirikal ni en sirikal ma consider the basic interest ma japiny ana wuoyo kaka Jaluo koro ka wuoyo kaka Kenya to ka nitie tabu to ko Jaluo ma wuok koting'o kara sobre wiye adwani pinje jo kabila bogorenwa twanan lakini an kako kindo Ojuka George Bat mae chik maber manyadhi konyo oganda wa owuoyo kuom rech owuoyo kuom japuo ma chama 30 to wuoyo kuom puoche matino tindo muneno kano miyo matino tino gendo ma party leader mara chairman mar Kenya Fish Marketing Authority nikech en mong'eyo ojusi gi Kenya purgo rech dala kocha erita bukanyo minyalo chok ni ji kamkunji ni wadhi ndara sama boshaka poke wena adama na penjo Ojuka wach moro kam Ojuka wach ni japuonj wach ni chama 30 gi wiye yes wach kamano kali kamano kang'eyo kwano magi chamo yes bende e piny owacho ka ji goe kwano ng'eni to japuonj nitiere gi ji adi mogeno kuome true nikech wane Afrika ino kendo Ojuka ini Afrika true ing'e maber ni sani nitiere nyakwar wayu moro abiro dwaro kony kuomi true gi pesa ni matin kabisa ging'eny bende magi oketi maneno ni kik ket japuonj ni bed ng'at ma koro dwaro ladhore mondo tuoche mag paro bende chak donje ka you are right ipenjo penjo maber kata ng'ata ma ok japuonj ma samoro yuto ne okongirra ahinya yes you are so right ineno inyalo kawo loan e benki tigedogo do mano setimore to gibiro kawo pesa di kuomi in terms of percentage to kika 1.5% e gimi chamo out of 30,000 mano en pesa di mano gimi nyalo dhi ne e ng'ani tu ok wanyal kawo ni gimoro amora matimore to wane mwatelo mbele nikech ing'ene nitie richo kitelo mbele ang'isi George Bat ineno gimoro no opinzani kata opposition royal opposition mineno wantie ukani en mane Ulaya ne wazungu onge Afrika ka kipingo sirikal to paro mibiro go maberno samoro ti kuomi tikawi kaka jawasigu kibedo jawasigu en ng'at manade ma inyalo mi jawasigu pesa ok nyal konyi okay yes odede